Dwari mondo ji oti kanyakla par ni mano nyalo bedo maber ahinya mondo gichop singo magi mane giketo ne jopiny e kinde mag manyo ombulu ne gibiro tiyo ne jopiny kendo e yo makare gi kwe gi riwruok achiel. Owere gi mago wadhi Kiambu. Ji ariyo wito ngimagi bang' kane nyamburko mane giidho lutore e yawo maduong' ma Juja e kaunti ma Kiambu. Joneno wacho ni jal moro ne riembo nyamburko no e kinde mane gilutore e pi ka oting'o miyo moro achiel. Masira no giduto giwito ngimagi ka gima omiyo nyamburko no ne olwar to pok oyangore. Ringre miyo no to osegol e pi gi jogo abal matuklu kendo imanyo ringre mar ng'ama ne riembo nyamburko no. MCA ma alwora no Ngatha Wambiri okwayo piny owacho mondo ket ohinga kata achiel motegno e alwora mar yawo no mondo duok chien masiche ma osebedo katimore kanyo. Tulilaukia hii shughuli ambapo bado tunang'ang'ana kutafuta mwili wa mwenda zake ambaye kunasemekana alikuwa ndani ya gari, na bado tunaendelea juu kwa sasa tumepata gari mahali iko ambapo ionekani, lakini already tushaipata. Lakini kabla tuitoe tunashughulikia kwanza kushughulikia mwili ambao kwanza tutautoa, alafu baadaye tutoe gari. Tukiendelea kama kiongozi hapa, niko na mswada nataka kuleta kwa bunge ili all the dams zikuwe zimesigirwa, tuone vile kama tutasia watu kupoteza maisha yao juu ya damu.